Kwa dhi doho ni Klinzy Barasa mane odonjne gi ketho mar nego jaohanda swekra Boniface Kariuki. Gikone to nochopo e doho maduoko penje wi ketho no. Ka bende ne odagi ketho makamane nyim doho. Achijno nodonjne kod kaitude kod chielo gi magina Boniface e kinde ng'anyo madwe mokalo. Jafomara Armstrong Osutwa miyo ler. En bura mar dwaro ratiro ne Boniface Kariuki ma iwacho ni ne jaohanda swekra mane ochiel gi magina e chuny boma e kinde ng'anyo. Tinende koro ne odonjne obila Klinzy Barasa kod ketho mar nego jaohalano e kinde ng'anyo mag rawere mane obagi dwe mokalo. E ng'anyo mag rawere mane obagi tarik 17 dwe mokalo, mago mane dwaro ratiro ne mane jandiko e mbui Albert Ojwang. Rakruok ne ometni e kind rawere kod obila, kendo tipo mag wang' dede kata CCTV ne omako ayanga ka obila moro chielo Kariuki gi magina e wiye. Gikone rawerano ne oduogo tho ka itemo res ngimane e osiptal ma Kenyatta. Obila mago kwachkich ne otimo nonro kendo yango obila ariyo kaka chije wine makamano. Kata kamano, obila Klinzy Barasa ema gikone nyocha odong' e tol, gino ma omiyo koro nochwale doho mar duoko penjo e wi nek mar Kariuki. E nyim jal bura madowo ma Milimani, Klinzy osomne ketho mar nek kendo kichore gi chien ni en ok ne oneko. On the 17th day of June 2025, outside the Menti House in Nairobi Central Business District within Nairobi County, murdered Boniface Kariuki Mwangi. Is that true or not true? Bang' winjo twak ma opedhi, doho golo chik ne okinde Klinzy, mago mane dwaro mondo we gi rambun mondo or kwayono e ndalo 7 mabiro ka anyuola mar Boniface bendo mithuolo mar chiwo dwoko motelo ne winjo burano kendo tarik 19 dwe mar aboro. The defense will file and serve a formal application for bail within 7 days of today's date. The family of the victims has leave to reply to the motion for bail within 7 days of service. The application for bail shall now be heard before the recess duty judge. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.